iloko gi aloka ni gibedo P&P. Onge position mabedo vacant. Gin magin nosendigi cha, gine makoro, gine position magi. Onge competition again michaki kelo. Nikech nosendikgi. Gima koro dhi medore ni terms maggi ema koro dhi improve gi dhi bedo permanent. Gi salary dhi improve to gi gik mamoko. Mani koro nwachako wa approve ni jo sirkal ochak TSC ochako ndik ji maromo 20,000. 20,000 gi pod dhi ndiki kaka intern. To kano kel gigo e budget mokwongo nokel gi BPS kato nochako kel gi e budget estimates. Ne ok wanyal golo gi kaka intern nikech kata court TSC nodhi e court mo oketo stay ni wach mar intern cha pod dhi mbele. Omiyo wan kaka jood bura ok wanyal wacho ni gino en illegal nikech pod oket stay e high court. Nyaka chieng' moro gino rum, ko rumo to wabro neno kaka wabro deal gi pesa mane wase allocate ni mondo ndik gi 20,000 gi mondo ndik go jok manyien. Omiyo sani kaka one education committee no waneno ni proposal mane owuok ka TSC no wadhi go mbele kuwarito wach court. Ka court to se determine bang'e to wabro neno ni to pesa mane wa allocate ni gidhi appropriate nade. Emomiyo ok nwa nyal golo budget mag interns mag 20,000. To be kondik ji 26,000 ma interns mane nitie sani gi. Kondik gi in July. Bidhi miyo jomoko ka hope ni kare wan bende inyalo dhi medwa, inyalo dhi ndikwa kaka permanent. To be aneno ka chairman mar budget ma bwana Didi Nyoro no kone jo TSC ni mondo gichiwa ni to ji 46,000 ma intern gi tiene ni 26 manondik ka ochako mede 20,000 bidhi ndigi 46,000 budget gi mar ndiko gi as P&P enedi apani gitemo ng'iyo ni kopo kata kanyalo to kata jok mwaluongo ni intern gi kidhi ndiki to ndiki gi ndike kaka P&P nikech mano bende nowacho kanyo weche mag budget ko wacho ni wang'e chuth ni omenda di madwaro mag ndiko jopuonj gi mage madwaro mag weche mag chiemo mondo giwacho ni onge supplementary budget moro amora madhi bedo kar kae mawacho ni sani gidamake kendo giring mana kode kaka en no mondo mi otie kaka kode chuth ong'e omenda di duto madhi bedo kar kae. Newton kaka iletwa kendo aino kapok wakaw ywa mokwongo kar kae jopuonj gin jok manyadak gi threats abela mawinjo kawuok kuom TSC dogure tich kokudok gi wuok dhi winji ka depo ni gintiere gi union motegno bende de gichopo kama gichopo ma TSC winjo ka inyalo wache ni ero badhogi ne jopuonj mang'anyo. Let me waduoki chien